Oyaore kendo nyaka Ramogi ajuang kamoro mora ma intiere machiegni e nonro mar Gaset okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyaka Ramogi ajuang okinyi makawuono okan kenda mar mondo mi wanon Gaset ariyo mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard mabende wantiere godo e studio ka okinyi makawuono. Antiere kae kod jafwambo wadwa Diana Olonde modwa mana kawo thuolo makende kendo mapiyo piyo mana mar nono moko kuom gigo mantiere e Gaset ariyo gi Diana. Ichiew nade? Achiew maber. Ichiew maber waketi gi mondo tich abich. Wada. Kata kamano neno ka wangi ler law makwar bendo ndisi maber. Kamano jaber. Mano nyisi mana ni wasedonje weekend. Adena kawuono wachako ka walidho mana Gaset mana mapiyo piyo wantiere kod Gaset mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Ka wang'iyo thuon wach mabende oketi e Gaset ariyo gi mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Aneno mana ka gin wechego machal. Inyalo wacho ang'e ewi wachno? Anyalo wacho mana ni piny Kenya koro ochomo siasa koro giye koro ikech kineno itoboke te king'iyo the first two words the deal mano mar tiluwe kanyo gi Kalonzo. Wanyalo tani the first three words in the deal Kalonzo mangiso ni koro siasa ema koro dhimiwa direction kaka jo Kenya kama wadhie mama luoni wadong mana gi ndalo matine 67 mondo wadonje yiero mar higani. Amana kamano nyaka Ramogi ajuang ka wachako kod Gaset mar The Standard Diana wach mar the deal Kalonzo could not resist matiende ni ponono winjruok kata ogirimiti mabende Kalonzo girino bedo godo kendo no wacho ni koro sani winjruok mabende gisebedo godo ok onyal dagi war mono mi odog e Azimio la Umoja. Wach makamano mi peke itoboke mar 4 mano mar Gaset ni mar The Standard. Inyalo wacho ang'o kotudore kod weche manotimore odiochieng' manyoro? Joyce, gima nyalo wacho en ni Kalonzo Musyoka kaluwore gi gima notimore nyoro en strategizer to ingeni sani ng'ato ka ng'ato dwa ng'iyo ni to Imbo bro yudango Ugwe bro yudango to Nam Chumbi bro yudango ma emomiyo Kalonzo Musyoka nowuok oko kendo moyango ni en koro bro chungi Azimio la Umoja mondo jogwenge mag Ugwe oyud gigo magisebedo ka gigombo neno kata gigo magisebedo ka gine lai to poko chop gi kare. Ato bendi iwachore ni koro sani mana ka kondik kanye Gaset mar The Standard iwacho ni Kalonzo sani koro oloko pache kendo odoka e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition kendo owito oko dwaro mare mar laro kom ten piny Kenya. Parni Kalonzo nokawo okang' makama e kinde mane moluor Raila Odinga oyiero Martha Karua kaka jalupne to bende koro liekore ni tok winjruok kata tok twak makoni kod kocha mabende osebedo katimore twak mabende iwacho ni osebed kinyayo kod senator e county ma Baringo mano Gideon Moi ema sani omiyo Kalonzo kawo okang' makende mar duoge Azimio la Umoja. Tok mana mano kende Diana nitiere moko mathoth mabende Kalonzo ne dwaro kata kamano kane waneno kano wuoyo odiochieng' manyoro no yie ni sani koro biro kawo lemono mar Prime Cabinet Secretary e bor riwruok mar Azimio la Umoja kaponi Azimio la Umoja oyombo e yiero maduong' ma higani. To kopogore kod mano bende nitiere gik mopogore opogore mabende wacho ni odwaro no timne gwengego mag Ukambani mano moriwo gero kata apaya maromo kilomita 100,500 mabende onego bed ni gero e gwengego mag Ukambani. No wacho kanyo no dwaro ni ober kata olosi kata wanyalo wacho no ywe cleaning aurano mar Athi kaachiel kod Thwake kaachiel kod gero apeyni mantiere kor gwenge mar nyalo romo kilomita 500 mano mayudore e kor gwenge mag Ukambani kocha kod neno ni pi mabende oket kanyo lai manyien mag pige madhi e Masinga Dam kaachiel kod Yata mago mayudore e gwengego mag Ukambani. Magi moko kuom weche mabende Kalonzo ne dwaro ni kaponi kose miye lemono mar Prime Cabinet Secretary to magi weche mabende onego timne kaponi Azimio la Umoja oyudo telo tok yiero mar tarik 9 dwe mar 8. Kendo neno kanyo ka opuoyo ahinya Gideon Moi kuom chung' kode
okenge ge mawacho ni ne nigi mudho, ne nigi mbulu, mage okenge ne mawacho ni ne nigi mbulu. Kata kamano to koro ineno ka koro gichung' motegno mar wacho ni sani koro gin gi geno kendo ging'eyo ni gibro bedo e lai mokwongo mar yudo komno mar ker e bwo Azimio la Umoja e round mokwongo mar Joyce mar election. Joyce, inyalo paro ni gigi itimoga different, itimega e round mokwongo, itime ka luore ni votes wuok e gwenge mopogore opogore, sa mopogore opogore. Koro biro mar Kalonzo kata duogo mar Kalonzo e Azimio ogolo chir nok ne jo Azimio la Umoja kende, but bende ne jogo ma osebedo ka chung' kod One Kenya Alliance kata jogo ma osebedo ka osiro Kalonzo Musyoka gi political journey mare, ma koro miyo gin gi geno kendo giwacho ni gidonjo e timno ma giparo ni nyalo biro kawo telo mar piny Kenya ka, kendo ging'eyo ni gibro yudo dongruok ma gisegombo kaka jongego mag Ukambani kata kaka joerago mag Kalonzo Musyoka. To bende paro ni twak ma kamae kata kaka osebedo ka timore, apar ni Azimio la Umoja chon nen riwruok kar kende, kaito eka Kalonzo mar Wiper nontiere kanyo kod Martha Karua mar NAK achiel kod Gideon Moi mar KANU. Gine mane gintiere mano Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Sani koro anyalo wacho ni korka gin kaka jo One Kenya Coalition kata One Kenya Alliance. Gineno ni ponono giyudo loch moro kalure ni kigin kata bedo ni ne gidonje Azimio la Umoja, to kawang'iyo kacha Raila Odinga no yiero jalupne ma en Martha Karua. Martha Karua ne wuok e riwruogno mar One Kenya Coalition. Sani bende Kalonzo bende omilemo no mar Prime Cabinet Secretary. Matiende ni jo One Kenya Alliance bende oyudo loch kanyo kachiel kod ber mamoko mathoth ma bende gibiro yudo kaponi kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition oyombo e yiero maduong' ma higani. Mago ema ponono gin kwano mariek mane Kalonzo ka ogoyo kendo wacho ni we kora doga kacha nikech waduto wayuto wan kaka jo One Kenya Coalition. Moloyo chako gero gima oking'e ni biro chopo kanye. Joyce, gima adwa ni mondo kaka ang joneno mar Ramogi TV ka angi ka oboke gingi role ma Gideon Moi o play Azimio One Kenya kod kar Stephen Kalonzo Musyoka. Samane Stephen Kalonzo Musyoka iyango tarik 16 dwe mar abich, Joyce, inyalo paro ni Gideon Moi no bede events ariyogo, no bede nyasi ariyogo, no kuongo dhie mar yango Martha Karua ka ite obange oduogo mar yango Kalonzo Musyoka kaka jatend piny Kenya, kendo yore gite osechung' ka entiere Azimio to osiro bende Kalonzo Musyoka. Mangiso ni just from kata kwang'ie mana gi oko en ng'ama ne temo kelo ji kanyakla. Mano role mo play maduong' mar kelo Kalonzo kachiel kod Azimio One Kenya kanyakla mondo gine ni gikaw lemono kaka otachiel. Wach makamano bende ang'eyo ni nyawadwa Cleophas Oluoch pod biro medo lidho ne joneno magwa e twak marwa mokwongo ma bende wabiro bedo godo kinyi makawuono. Adana ka wadhi mbele piny kanyo mana kaka isewacho, wach kanyo ni Raila sani koro wacho ni kaka Kalonzo duogo e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition to gintiere kod adiera ni koro gibiro yombo e round mokwongo mano e kinde mag yiero mano kochopo kanyo tarik 9 dwe mar 8. Eito boke mar 5 kae sani koro ka wang'iyo bathe kanyo nitiere koro Ruto ma bende sani osebedo ka lieko ni duol matayo weche mag yiero pacho kae IEBC achano kwalo ombulu ka koro kata kamano IEBC to okwedo weche machalo kamago. Akalure ni Ruto sani koro wacho ni nitiere kaka jogo mawuoka e gwenge monyalo wacho ni stronghold mare, jogo sponono nying gi onge e register mar luto ombulu. Inyalo wacho ang'e wi wach makamano, Diana? Aparo ni magi gik ma koro duol mar IBC owinjo riene jo Kenya kapok ochopo tielo 12, Joyce, nikech ka jalup jatend piny Kenya nyalo golo claims kata nyalo yango weche machalo kamago. Ing'eni wacho gani adiera moro nyalo bedo, to kata kamano ok onyal bedo ni samoro ogol gi kanyo mana kaluore gi kaka duol mar IBC no ogolo response mag gi kata ne giduoko wach ni giwacho ni
nyalo bedo ni jogi no timo transfer, jogi no wilo kargi mar gombulu, samoro Joyce ni gocho Kisumu, sani ne boma kae, samoro iloke kwa Kisumu tibiro Nairobi ka, mane gima ne IBC, kata duol mar IBC temo clarify, kata temo ngiso jatend piny Kenya kodwoko wachno. But Joyce gima paro en ni sani, duol mar IBC onego kaw thuolo mare mondo wuogi jo Kenya, nikech ng'eni ma gima response mana momiyo jalup jatend piny Kenya. To jo Kenya to ni kanye. Jo Kenya bende onego ng'imi adiera kata ong'is gibed kod geno kuom onego gibed kod geno, kendo especially right now ma weche mag badhruok osemieno ga duol mar IBC yiero mokalogo. Joyce ma okang' makoro onego gikaw mondo girielai gima kare kapok watimo yiero mar dwe mar 8. Manyiso ni gima gitemo wacho ni onego obed ni jo Kenya duto yie godo, gima giwacho ni transfers kata wilo ombulu ni obed ni jo Kenya duto yiego, maonge ni ng'ato ywak ni owilo ombulu kata okawo ombulu maromo milion 1 kowuok e gwenge gi kadhi koni. Kata kamano ito boke mar 5 kanyo bende sani koro nitiere jogo makoro liekore ni IBC ok nochiwo voter register mano mar adiera ne duolno kata ne kambino mar KPMG, ma bende IEBC nondiko ni onona nyinge mag jogo mantiere e register mar luto ombulu, kata onon nyinge mag jogo mantiere e register machalo kamano. Bende par ni kaluwore kod wach makamano bende wacho kae ni e higa mar 2019 od bura mamalo ne okumo kambino mar KPMG e pacho kae kaluwore ni pok ne gibedo registered kaka kambi ma piny oko kata mawuok e pinje ma oko ma bende tiyo e pacho ka. Weche makamagi bende podi gin mana weche maponono nyalo miyo jopiny koso bedo kod adiera ewi IEBC. Omiyo duol mata weche magiere pacho ka IEBC onego wuogo ko ayanga onyis jopiny adiera mar wach mar mondo mi jopiny obed kod geno kuomgi ahinya to sani ma wachomo yiero. Adana ka wadhi mbele ka wang'i ito boke mar 6 mana mapiyo piyo. Ito boke mar 6 kae sani koro anitiere weche go mosebedo mag bidhruok mabendo osebedo ka mienyi iwacho ni jomoko onge kod bidhruok madwarore ka sani koro duolno makedo kod mibadhi e pacho ka EACC sani koro gidwa temo matek ahinya mar tieko buche mathoth mantiere doho ma pacho ka. Aparo ni wachni o maka gi luoro matin, dawach ni luoro nikech ing'eni odong' mana ndalo machuok Joyce. Ting'eyo ni sama sirikal donjo to iloko telo, inyalo lok telo kaluwore ni kamoro samoro ne nitie bugo kamoro kamae. Tineno ka oseyangore ni e cases duto mosechwal Joyce, atamalo matin kende moselosi, atamalo ma ok chop ni 30 Joyce. Mangiso ni atamalo maromo 60 gi wiye e poko ng'i cases magi. Ma kaluwore ni EACC bende yango ni gisechwalo otese kata gisechwalo files mag weche mag mibadhi mamieno jotelo mopogore opogore, mamieno sikunde, mamieno kuonde mopogore opogore mag piny owacho, to office kata apis mar jamin wach DPP poko wuok oko kata poko puodho moko kuom otese go Joyce. Ma nyalo miyo waluoro ni kiching'eni samoro nitiere jok moko iye kae Joyce manigi weche mag mibadhi mamieno gi jok moko bende weche mag kaw tiyo gi omenda mar piny owacho yo mar arietha mieno. To magi e jok ma samoro nitiere oko kachacha temo sero ombulu, temo dwaro ni mondo jo Kenya ochako ketgi. En adier mane ma jo Kenya ni godo ni mibadhi ni ok bidhi nyime ka ok olose gi sani. Mane momiyo kata jatend migawo mar arita e pacho ka Fred Matiang'i en bende sani koro en gi luoro ni kaponono ni jogo ma ochwala buche gi edo to buche makamago poko winji kata poko ng'adi, to jo Kenya nyalo kata yiero jogo ma jonjore mar mondo miyo bed jotele pacho kae. Gino maponono nyalo miyo mibadhi medore ahinya pacho kae, timbe mag maundu medore ahinya pacho ka. Mane momiyo buche machalo kamagi onego kas mapiyo ahinya to sani ma jo Kenya poko dhi yiero mar mondo mi jogo ma jo mibadhi, jogo moseyako pesa mar piny owacho odinne gi rode duto kik gilar komoro amora e pacho ka. Adana ka wadhi mana mapiyo piyo adwa ni wang'i ito boke mar 9 mano mar Gaset ni mar The Standard. Ito boke mar 9 kae mano jalup jatend piny Kenya mano William Ruto sani koro obwogo ni ponono oko bidhi e presidential debate mabende ithoro bagi kod ute fwambe pacho kae. Ka sani koro wacho ni
ute fwambo osebedo ka ok land wechego mag Kenya Kwanza e yo makare. Inyalo wacho ang'e wi wachno? Joyce, aparo ni ma yo ma jalup jatend piny Kenya ing'eni nyaka en bende oyang midhiero ma osebedo kata oyang pache kaluwore gi gik ma osebedo koneno. To mano ok apar ni en gima nyalo mone e chopo mondo ous sera mare, nikech ing'eni e presidential debate, Joyce, en kama iuso sera mari ne jogi kata iuso sera mari ne jopiny mondo ging'e ang'o mapogou, ang'o mapogi gi jatelo moro kata ang'o mapogi gi jal moro ma bende dwaro komno mar jatend piny Kenya. Aparo ni agombo kata ageno ni obro loko pache mondo en bendo yudo thuolo mar uso sera mare mar yankore gimomiyo obro bedo jatend piny Kenya maberie mogik kata jatend piny Kenya mabro loko gik ma timore e pacho kae. Ka wadhi mana mapiyo piyo Dana, ka wadhi ito boke mar 8 bathe kanyo, aneno wach moro ma bende omako wang'a matin Dana, ma bende wanyalo mana lidho ne jopiny ahinya, weche matimore e kaunti ma Migori. Mano min od governor e kaunti ma Migori, mano Helen. Mano sani koro en owacho ni osiro lwedo Raila Odinga ka achiel kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Kalure ni liekore ni nyaka sani oseloko nyaka nyinge ka koro en koro chung motegno e tok Raila Odinga. Inyalo wacho ang'e wi wach ma kamae? Ot barore kose? Ot ok barre, Joyce. Gima paro ni en ni siasa opogore by the way. E mana kaka osebed kingisowa. Jotelo nyisowa, ji mang'eny nyisowa, kata in kaka Joyce in e od fwambo tipuonjowa ni siasa opogore gi weche mag ot. To ing'eni koro ma giwuok oko ka jomo opogore. Helen opogore gi Mrs. Obado e ot kuchocho. Sani koro ng'ato ka ng'ato wawach gi dhongere ni is fighting for their space. Kasto demokrasia be kila ng'ato ni godo. Koro onge kaka wach mar dak kode kod Obado dhi mone siro ng'ano ma chunye gombo ni mondo sir kata mondo mi oyier kaka jatend piny Kenya. Joyce, Helen bende nowacho ni ochung motegno mar siro Odinga nyaka giko. Adana mitanitiere wach moro ma bende ponono mako wang'e gazedni mar The Standard. Walidha ne joneno magwa kapok wadhi mapiyo piyo Daily Nation mondo wamule matin. Kamano. Kata kamano nyako Ramogi Ajuang ka waketo thenge gazeta mar The Standard, wamulo mapiyo piyo gazeta mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation mana kaka waseng'isi bende thuon wach ma bende omipe kanyo en mana kaluwore kod kaka Kalonzo ne oduogo e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition, kendo koro oyie ne obiro kawo lemono mar bedo Prime Cabinet Secretary e bwo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition kaponi gibiro yombo e yiero maduong' mano mar dwe mar 8 higani. Bende nitiere moko mathoth ma bende obiro dwaro ni otimne jodak e gwenge mag Ukambani, wach ma bende ne waselidho e gazedno mar The Standard. Dana dwani wang'iya ne ito boke mar 2 mano mar gazedni mar Daily Nation. Ito boke mar 2 kae en wach moro ma bende sani koro iwacho ni nitiere kaka jonyuol ma bende gin jonyuol, wanyalo wacho ni gin single parent kata en janyuol achiel ma bende pidho nyithindgi, ka bende iwacho ni nitiere medruok e kwan mar jonyuol ma en single parent e pacho. Kinyalo wacho ang'e wach ma kamae? An owuon omako dhoga malich, Joyce, nikech ineno ka research ma ogol kanyo, report wacho ni higa mar 2019 atamalo mar single parents e pacho ka ne en 25, but nyaka sani koro oseidho nyaka atamalo 40. Mano manyiso ni ei ute 10 udi 4 gin mago mag single parents, Joyce. Gimomiyo ma timore kaluwore kod nonro margi en ni nyithindo mang'eny yudo iye mohiw, nyithindo mang'eny jok mang'eny bende tinde kaluwore kod daktari mawuoyo kae, ji mang'eny sani ok nie paro mar donje keny kata ok nie paro mar dak e keny. Ji mang'eny dwa mana ni mondo obed gi ng'ato, oyud nyathi,
kasto gipogre. Mane paro masani ji mang'eny odak godo momiyo koro kwan mar single parents medore kendo keny ok nyal bedo motegno. Kata kamano joneno magwa bende nyalo mana kawo thuolo margi makende gi nyiewo gaset mar Daily Nation gisome matut kotudore kod nonro makamano. Ito boke mar 4 bende podi gin mana weche mwasewacho mag Kalonzo Musyoka. Wantiere kod ito boke mar 6 kama bende sani koro duol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewe pacho kae IEBC sani koro wacho ni josiasa mabende nothich oko e apisi ema ibiro tam mar mondo mi kik lar kom moro amora mar siasa, to jogo mabende ponono onge kod bidhruok to pod nitiere kod buche e doho tinyalo yienegi mar mondo mi olar kombe mag siasa. Inyalo wacho ang'o wi wachno? En wach maber kose ji te onego dinegi adina rode? Aparo ni gima ber en ni mondo oyier jotelo maler duto Joyce mondo kik kel mibadhi, kech mibadhi ne ma ji temo kedogo to onge kaka inyalo kedo kata inyalo nego thuol kapod in gi nyathi thuol e ot. Ok nyalre. Aka wadhi piyo mana mapiyo piyo akalore ni sa bende aneno kamayo wawang'. Wadwa ni wadhi e ito boke mano ito boke mar 12 mano mar gazedni mar Daily Nation kama bende Wajakoya mano Profesa George Wajakoya sani koro en jalno malaro kom ten piny Kenya mar 2 mabende IEBC nopuodho e laro komno mano odiochieng' manyoro ka sani koro owacho ni en koyiere to biro keto ni nyasore inyalo mana pidhe pacho kae mar mondo mi okony ji e bero wechego mag thieth kaachiel kod keto lokruoge makoni kod kocha ewi wechego mag loso chike pacho kae. Dana isiro Wajakoya wachni mar nyasore kose nyasore onego bed abeda ni kumo? Ok ang'eyo intention kata nia mare mar yiero wach mar nyasore. Kata kamano Joyce, Wajakoya bende noyango ni ing'eni nyasore nigi omenda mathoth kendo nyalo gero piny Kenya, onyalo keto dongruok mar piny Kenya malo. Mano mana sera mare. Wabro winja nene presidential debate kaka ouso sera mare mondo wang'eni to koro jo Kenya iluwo yo mane. Kata kamano bende sani kaka wacho pile ni opira nitiere e lwet jopiny. Jopiny mantiere kod ratiro kapo ni dwaro Wajakoya mabende biro kelo nyasore pacho kae kalore ni wacho ni nyasore nyalo konyo e thiedho tuoche mopogore opogore. Mano mana ine ming'eyo jalno mibiro luto ne ombulu kochopo kanyo tarik 9 dwe mar 8 higani. Dana neno ka samarwa mayo wawang'wa mita nitiere wachni ma kata wach moro momako wang'e gazedni ka watieko kinyi makawuono. Gima nyalo wacho en ni siasa lokore okinyi kod odhiambo, omiyo kik ng'ato kaw gimoro kata okaw paro mar ng'at machielo okete chunye ahinya manyalo kelo tungni kata kik obed gi kwe gi ng'at machielo. Mar 2 Joyce, COVID-19 medore e pachoka kendo sani koro nyaka koro wabed gi ritruok makare mondo wane ni kik wave mar 5 odonjo e piny Kenya to moloyo sechegi makoro ji timo campaigns mag ka giikore ne yiero ma dwe mar 8. Erokamano ahinya Dana, erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar mondo mi monde wabed kod nonro mar gazet. Erokamano. Nyako Ramogi Ajwang' gi kanye mochopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono akane walidho ni alidha moko kuom weche mabende omipeka e gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Gi kanyo wabiro kawo yueyo matin kata kamano chenro pod dhi mbele. Tok yueyo marwa nyawadwa Cleophas Oluocha biro kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor.